Ramogi bang wuok yue kamoro ni johala e boma ma Homa Bay yuago rochruok mar arita e alworano kaluwore gi jomaundu masani otuch monjo gi e yor ang'enge kendo mayo johala mwandugi ka giloro kuondegi mag ohala. Monj ma oseweyo ka ji 4 oyudo hinyruok maricho. Tend ohala e boma ma Homa Bay koro dwaro ni mondo obila ma Homa Bay owuog oko kendo ket ko jomaundu ma giwacho ni biro medo hinyo johala mathoth e alworano. Ali Abich nigi ler mar wach. Kuom thuolo mar jumbe ariyo sani, johala e boma ma Homa Bay osebedo ka golo ywak margi e wi rochruok mar arita kwe kaluwore gi jomaundu moko ma sani koro tuch monjogi ka giwuok e kuondegi mag ohala kendo oseweyo moko kuom johala kod hinyruok maricho. Quenta Atieno ma en johala e boma ma Homa Bay sani koni kod rem mapek e odgi manitie kar dak ma Shauri Yako bang' ka jomaundu moko ne omonje ka wuok e kare mar ohala kar saa 12:30 mar odhiambo machiegni kod lande ma gidake ka jomaundu go manore kod gige lweny maricho ne omayo omenda maromo 300, simbe mag ong'we yamo kaachiel kod mwandu mamoko. Nabiro ka taon kapok achopo e gate naneno jomoko kochung' gi gari, light mar apiko nomenyo jomoko. Gari moro gari nochung' e dho gate to jomoko aneno kochung' piny kanyo. Kwadwago kona mwadonjo e gate ka to ng'ato oting'o chuma to chwado apiko to walwar. Kwaselwar piny tawinjo gimoko chwado wiya. Kasewinjo ka gimoko chwado wiya to awinjo ka ng'ato chako laro koda bag. Ochalo gima laro bag ka tapo ka gima chwado goka koni to gikawo bag. To japiko be ma wan go ne gibaro wiye. Ka pesa kende ne nyalo dhi 300. Quenta ne obedo osiptal kuom thuolo mar juma achiel kendo pod ok onyal dhi nyime gi tijene kaka pile bang' monjono kaluwore kod rem ma en go ka oywak ne johala e boma ma Homa Bay sani koni kod luoro kaluwore kod rochruok mar arita kwe. Sani kaka wan johala waluor kech kata mana karwa malo kama wadake ni security wa sani onge, en mudho. Taya moko mane liel kagi sani ok ti. Kibedo saa 12 no yudo ka mudho ma kata ng'ato nyalo negi. Arita ok ber Homa Bay ka gimiwa arita makende. Kech saa achiel ok onego bed ni ng'ato yudo hinyruok. En seche ma pod ji wuotho. Ten time no noyudo ka koth moro biro moringo keyo ji. Kech kata malo kanyo japiko moko chung'ega. To seche go nokeyo jogo. Koro security rach, wakwayo security. Frederick Mbarama en johanda M-Pesa bende jomaundu ne omonjo saa 1:30 mar otieno ka oloro dukane kama ne gichwado wiye gi chuma madik kapok ne gimaye pesa mane en go kaachiel kod mwandu mamoko. Kanadhi mbele gi loro ma aseloro drisni nagi to ka omo ni mondo awuogi tampo mana ka wiya ogo gi chuma. Koro tok mano nayudora ka ne lo. Chieng'no ne wan gi almost 200,000 manodhi. Jakom johala e boma ma Homa Bay Jack Nyambega okone tend arita kwe kaunti ni mondo yie ojiw arita kwe e bomano kendo tik jomaundu moko ma osebedo ka monjo johala e bomano. Shauri Yako gidhi e wholesale gi steme M-Pesa kendo gichak gikwalo and gino miyowa kaka johala ok wane maber gi security team ma Homa Bay. Koro akwayo County Commissioner marwa ma Homa Bay Mr. Lilan mondo kaw action. Wadwaro ni patrol ochakre Homa Bay ka saa 1 nikech iyudo ni jowa imayo saa 1 chakre saa 1:30. Rochruok mar arita kwe boma ma Homa Bay ka osekelo luoro mapek mokalo ne jogo matimo ohala e boma ni. Kuom thuolo ma jumbe ariyo sani johala maromo 4 osemonji kendo ma kaluwore kod jomaundu mosebedo ka chando johala e boma ni endi. Kwayo maduong' ne od migawo mar obila mondo okonygi e jiwo arita kwe mondo johala kik bed kod ng'ikruok e chenro ma gitimo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.